Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Binti Job hasikila mwadhini wala la mtekamaji msikitini. Jackson atakupa nini? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Kalure ginondo tema watu wasetimo. Waneno kagima Karan okolal jatelo. Kiwa chadiere no ringo. Raul, enango maraj. Ango mamin giboka mano. Polise gin mana dhano kaka wan. Giboriti mabeto kendo giboteri dalau. Anadwaro nutim na gimoro achiel kae. Kawuono ibiro chamo chiemo modiochieng' e od gi joka Gil. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwara Mugejong en dakika pargadek tok sadeka marokinyi machiegni e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono machakore sani nyakango mol kanyo sabich maronyango. Pile ka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo mago weche matimore pachokai ma jofwambo magwa luonwa achiel kachiel e kor gwenge duto ma pachokai. Omiyo antire kae mondi mar mondo mi amenyni moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni biro bedo kineno gi achiel kachiel e weche manyien duto mago dichieng makawuono kochakore e weche manyiena mag migago mago dichieng makawuono. Kwachako chal mar fwambo Nyakwara Mugejong kinyi makawuono mano speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ka achiel kod jotelo mamoko kata jod bura mamoko odichieng makawuono gibiro bedo ka gibedo e iko kata ka gidhi e nyasi mar iko mano mar min Emmanuel Wangwe ma en achiel kuom jotelo e gwenge go mag Navaholo e county ma Kakamega. Wageno ni speaker mar od bura Moses Wetangula ka achiel kod jotelo mopogore opogore biro bedo ka chope gwenge go mag Navaholo e county ma Kakamega kama obo bedo kwa menyo ni to gino ang'o manyalo wachore e liela magibiro bedo ka giyuoro odichienga makawuono. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro mar mondo mi waneni kata wabo bedo kwa menyo ni moko kuom gigo mabo bedo ka wachore e liel makamano. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluono odichieng makawuono otudore kod riwruok mano mar jochiw thieth mano mar Kenya
Kenya Union of Clinical Officers KUSO, mano kuko. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gilimo ute thieth mopogore opogore mayudore e kaunti ma Kajiado. Ka bende tok limo ute thieth mayudore e kaunti ma Kajiado, gibiro bedo ka giwuoyo kod ute fwambo. Mano kango chopo kanyo saa 4:30 mar okinyi ma kawuono, ka gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo kowuok e od thieth mano mar Kitengela Sub County Hospital. Mano odiochieng' ma kawuono, kama wabo bedo kwamenyo ni to riwruok mar jochiw thieth mano mar kuko. Odiochieng' ma kawuono gibo bedo ka giwacho ang'o e kinde ma gibo bedo ka gilimo ute thieth mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluono odiochieng' ma kawuono Nyakwara Mugiajwang' otudore kod weche ma podi timore e pacho kae. Wach machielo mwaluonu otudore kod romo mano mar adek mar jogo mantiere riwruok mar jopur mag niang' e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod romo margi mar adek ma gibiro bedo ka gitwake e wi nengo monego bed ni inyiewo godo niang' kowuok kuom jopur e pacho kae. Romo ma kamano biro bedo ka chakore kar saa 3:30 mar okinyi ma kawuono. Kobiro bedo kokelo jokanyo mopogore opogore manitiere e sekta mar pur mar niang' e pacho kae. Kinde mang'eny wang'e ni jogo manitiere e sekta mar pur mar niang' osega bedo ka dhiro mar mondo mi e kinde ma ichulo jopur mag niang' to obed ni nitiere standard rate ma ichulo gi godo, ma kapo nono ni kambi onyiewo niang' obed tan achiel mar niang' to nitiere nengo mar tan ka tan mar niang' ma itero e kambi kanyo. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono nitiere romono midendo kanyo kod dho ngere ni Third Sugarcane Pricing Committee Meeting ma biro bedo ka nono nengo mag niang' monego bed ni iuso godo niang' ahinya ne jopur mosebedo ka tero niang' maggi e kembe mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth Kipchumba Murkomen. Odiochieng' ma kawuono Kipchumba Murkomen biro bedo ka dho wath Nam Chumbi, ka bende gibiro bedo ka gisidho ayanga chenro mag kambi reru mano mar Kenya Railways, kata mano mong'ere kod dho ngere ni Kenya Railways Strategic Plan mano mar higa mar 2023 nyaka higa mar 2027. Ka bende chenro mar yango chenro makamano mar kambi reru mapacho kae kata strategic plan mar Kenya Railways biro bedo katimore e magawa moro e kaunti ma Mombasa. Ka bende romo makamano ochakore saa 2 mar okinyi kendo biro bedo ka dhi mbele nyaka saa 4 mar okinyi. Bang' mano jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen biro bedo ka chopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne wechego mag wuoth e magawa moro mane kaunti ma Mombasa kuro mar mondo mi ponono oduok penjo makoni kod kocha kotudore kod sekta mar wuoth e pacho kae. Kopogore kod mano Nyakwara Mugiajwang' weche twaluonu mathoth e counties magwa mopogore opogore. Adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Wach mwaluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay otudore kod ywak mago mag jopith mag kich e pacho kae. Nyaka sani koro jopith kata jopur mapidho kich e kaunti ma Homa Bay nyaka sani koro dwaro ni piny owacho mano mar Tend County ma Homa Bay mar mondo mi osirgi mana kaka itimo ne jopur manitiere sectors mopogore opogore. Wang'e ni kinde mang'eny nitiere jopur obed mago mag niang', mago mag chai, mago mag kahawa, kaachiel kod kata mago mag bando ma seche moko piny owacho obed mano mamalo kata mano mar counties kinde mang'eny siro. Kata kamano jopur mago mag pidho kich e pacho kae gisebedo ka giywaka ni gin to piny owacho ojwang'ogi. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka menyonwa ni to gidwaro ni piny owacho osirgi e yo machalo nade ahinya to e kinde ma gidhi mbele kod pith kata pur margi mar kich e pacho kae. Wach machielo mwaluonu mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag lony manyasani kata tudruok e yor lony manyasani Eliud Owalo. Odiochieng' ma kawuono Eliud Owalo biro bedo ka sidho dag mbui mano e kar tiegruok mar Bondo Technical Training Institute mayudore e kaunti ma Siaya. Wang'eyo ni osebedo ka osidho kata ogero dag mbui kuonde mopogore opogore e pacho kae mar neno ni jopiny oyudo tudruok makare mar mbui kamoro amora ma gintiere. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono chenro makamano mano mar Digital Hub
launch of digital hub biro bedo katimore Bondo Technical Training Institute mayudore e county Siaya. Jofwambo magwa biro bedo kachopo kuro mar mondo mi wayang ni to osidhe e yo machalo nade to jobondo bende kata jogo manitiere e kar tiegruok mano mar Bondo Technical Training Institute nyaka koro ginenie kinde makoro ketnegi mbui machiegni kodgi to gitiyo kode e yo makare manyalo kelo negi lokruok e yor dongruok. Wach machielo mabende waluono odiochieng' ma kawuono nyakora mogia jongo odiochieng' ma kawuono romo biro bedo mano romo mar paro nyithindo ma olal e pacho kae. Kata kamano wang'eni chieng' tarik 25 dwe mar 5 higa ka higa en odiochieng' ma piny ngima japaro nyithindo molal e pacho kae. Kata kamano wang'eni chieng' tarik 25 en odiochieng' ma kiny. Kata kamano odiochieng' ma kawuono romo biro bedo mano e kar romo moro mayudore e apaya Mangong Road Buore Nairobi kae. Ka biro bedo mar paro nyithindo ma olal kopogore kod nyithindo molal nyalo bedo ni nitiere jomoko mane gilal to tok kane giselal noyudgi kendo giriwre kod familia maggi. Mane momiyo tarik 25 dwe mar 5 higa ka higa oket tenge ne jogo molal kata nyithindo molal e pacho kae. Ka bende thuon wacha mano mar higa ni mar odiochieng' nyithindo molal e pacho kae en mar jiwo gwenge kaka yorno mar neno no rit nyithindo makare kaachiel kod neno ni onge nyathi moramora ma olal e pacho kae. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni empowering communities to safeguard children and young people from going missing. Mar mondo mi orit ji duto, mar mondo mi ng'ata kik lal e pacho kae. Romo makamano odiochieng' ma kawuono okel kod migawo mochung' ne wechego mag tije kaachiel kod mano labor and social protection e pacho kae mar mondo mi ginane kaka inyalo par nyithindo kaachiel kod jogo mosebedo kalala e pacho kae. Mago duto waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakora mogia jwang' gi kanye machopo gode giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano mana kaka ineno chieng' tich abich ka chieng' tich abich wabedo kod rowere mwagoyo kod gimbaka. Wang'e ni mano duol mar KUPS yando seyango kata yando selando ni jopuonjre adi mabro bedo kariwore kod kuonde tiegruok obed mago mag mbalariany, mago mag TVET kaachiel kod mago mag KMTC kaachiel kod mago mag TTC. Mane momiyo kinyi ma kawuono abro bedo kabedo piny kod rowere mar mondo mi wago mbaka ni kinde ma jopuonjre ikore mar mondo mi gidonj e kuonde tiegruok. Ang'o monego bed ni ging'eyo, ang'o monego bed ni gitimo, ang'o moko onego bed ni gitimo. Mana kaka ineno kanyo antiere kod welo mopogore opogore, antiere kanyo kod Cynthia Onyango japuonjre mane mbalariany mar Mount Kenya University, Rigobert Song ma en japuonjre mane mbalariany mar TUK, Gloria Chieng japuonjre mbalariany mar UON, Troven Sadilas Omondi japuonjre mano e mbalariany mar Kisii University, Sizel Ouma japuonjre mbalariany mar Multimedia University kaachiel kod Evans Ouma mabende en japuonjre e mbalariany mar UON. Wabo bedo kwagoyo kod gimbaka ka gin bende gibro bedo ka ging'iso asigandgi ni e kinde mane gidonjo e mbalariany gin achiedh nade mage mane gikale tang'o ma ginyalo ng'iso jowetegi masani ikore mar donjo mbalariany. Omiyo med mana kete Ramogi TV akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo taduogo kod twak kik dhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount
Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Nani rieko son mafuo. Mani kaki hodo miriambo ya online. Leave my daughter alone. Jakuogni. Ujasikia vibaya? Ingi kumowacho go ino kinyangeyo. Iduni jichamo no kura onge. Jichamo no. Okan busy body ama busy person. Jamasa, anta ngika ni mani go entuko stress. Joko magema keni walitogo. No, onge kake jalo inado nje wash maki. Bendigela nyago nduru kai. Achakini. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Ti nyalo bedo gi wach achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to ido mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum, kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere, gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, sa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo, nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach, kendi dwa hewe, kendi riambu muingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa.
Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi maber. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwara Mugia Jwanga anyisi ni bang' chal mar fwambo tabro bedo kabedo pinye kod rowere mane aseyango ni achiel kachiel mar mondo mi wago mbaka kotudore kod donjo e kuonde tiegruok. Wang'e ni KUPPS yando lando ni nitiere jopuonjre mago manotimo penja mar higa mar 2023 mago manotimo penj mar KCSE. Gibo bedo ka gichako donje skunde mopogore opogore obed mbalarianyo kuonde tiegruok mag TVET, KMTC kachiel kod TTC kochakore dwe mar 9 mano higani. Kata kamano nyithindo makamago nitiere moko kuom gi masche moko nyalo bedo noko mor kod kuonde ma oluongi, moko kuom gi nyalo bedo noko mor kod courses ma oyiernegi mar mondo mi gidhiye. Kata kamano onego bed ni gitimango mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod rowere giduto giwuok e mbalariany mopogore opogore wadogo kod gimbaka mar mondo mi wapunja ne jowetegi kata jowetewa mapok odonjo e kuonde tiegruok gigo monego bed ni ging'eyo kapok gidonje kuonde tiegruok. Gitimango tango ma ok owinjore mar mondo mi gitim. Rowere mantiere godo bende biro bedo ka ngiswa sigana gi matin mar mondo mi gingiswa ni kinde mane gidonje skul ang'oma seche moko ok nodhi maber mado migi thuolo to ne ginyalo loko godo gi sani. Kapo ni kiriwri kodwa gi sani par ni pile ka pile nyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 236000 mbui maro mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga adwa miyo rowere mantiere gode studio ka thuolo mar mondo mi ofulre no ngiswa ni somo kanye to course motimo en mane to ine hike maradia chako di Cynthia machigne twako kinyi makawuono ichio nade. Achio maber Joyce mokwongo erokamano ahinya kuom miyowa thuolo mar bet kodi kayo. Nyinga iluongo ni Cynthia Onyango. Somo e mbalariany mar Mount Kenya main campus Thika. Ane hika mar 4 somo tij fwambo. Machigne twako kinyi makawuono. Nyakwara Mugia Jwanga wendo mar 2 antiere kae kod mano Troven. Machigne twak Troven. Machigne inya Joyce niluonga ni Troven Sadila Somondi. Akenda somo mar psychology e school noendo mar Kisii University, Kisii County, Kisii Town. Matine ni wuok Kisii kibiro kae kose ncha ine boma kae. Ncha ne boma kae. Machigne twak. Erokamano. Wendo machielo Nyakwara Mugia Jwanga mantiere godo antiere kae kod Gloria Achieng. Machigne Gloria ichio na dokinyi makawuono. Achio maber Joyce. Agoyo ni erokamano kuom thuolo mimiyowa okinyi masani. Nyinga Gloria Achieng, awuok e mbalariany mar University of Nairobi. Atimo kanyo psychology and tourism management. Machigne twako kinyi makawuono. Nyakwara Mugia Jwanga manaka giseneno batha koni akiana wach nan gi jo psychology ariyo kaachiel kod jafwambo achiel. Machigne ore twako kinyi makawuono. Bada korka koni Nyakwara Mugia Jwanga bende antiere kod wel adek yawuot lo 2 kaachiel kod nyaro nagi achiel. Achak kodi Evans machigne twak maro kinyi makawuono ichio nade. Achio maber. Erokamano aluonga ni Evans Ouma somo e mbalariany mar University of Nairobi. Atimo film production ane hika mar 4. Machigne twak. Mana kaka ineno an gi film ja lo cinema kose. Machigne twak marwa Cecil papen mari machigne. Erokamano Joyce for this opportunity kendo aniluonga ni Cecil Ouma. Asomo Multimedia University but sani ane hika mar 4 kendo amor neno ukawuono kendo. Asante. Machigne twako kinyi makawuono. Wendo amogik Nyakwara Mugia Jwanga antiere kae kod Rigobert Song. Machigne Rigobert. Erokamano Joyce kuom kelo kar kae. Iluonga ni Rigobert Song. Asomo e mbalariany mar Technical University of Kenya. Atimo course mar Building Construction Engineering. Adhi hika mar 2.
machiegni chwako kinyi makawuono. Erokamano. Nyakora Mugia Jong mana kaka iseneno mage yawuot luo kaachiel kod nyio nagi mantiere godo e studio okinyi makawuono achiel kachiel mar mondo mi wago mbaka kotudore kod donjo e kuonde tiegruok. Iwinjo kuonde magisome kaachiel kod hikgi magintiere manyiso ni gisebede mbalariany kuom kinde moko. Kata kamano e kindegi makoro nitiere jowetegi mabro bedo ka riwore kod mbalariany mopogore opogore pacho kae mar mondo mi gichak somo e hikgi mokwongo. Jogo miluongo kinde mang'eny ni freshers. Ang'o monego bed ni ging'eyo tang'o moko onego bed ni gitimo kata ging'eyo. Achak kodi Evans. Ka wachako twak mar okinyi makawuono wang'e ni duol mano mar KUPS noseyango jopuonjre mopogore opogore mabro bedo ka riwore kod mbalariany. To kwanyalo wacho ni higani nitiere jopuonjre mathoth ahinya mane oriwore mano onego bed ni riwore kod mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok. Kata kamano kwang'eyo kwan mane KUPS ogolo kwan no ni piny ahinya kata kwan no ni tin ahinya. E kinde ma jopuonjre giikore ne dhi e skul, ang'o monego bed ni ging'eyo kata gitimo kata ang'o monego bed ni ging'eyo mokwongo kapok gikawo kata okang' mar chako manyo kaka gidhi e skul kochakore dwe mar 9. Okay, agoni erokamano. An gima nyalo nyisogi gima nego ging'e kapok giikore ne dhi skul. Kano luongi for exam ni dhi timo course moro, ng'e ni course no en gimidhi timo no en ang'o. Koluongi maybe ni dhi timo film production matimo, ng'e ni film production ni en ang'o gini madwarore mondo atim film production. Yeah. Requirements, nyaka ing'i requirement mar school, ing'i location mar school, ibed ni in makata for example koro ka for example luongi Masai Mara University, ing'e ni Masai Mara ni oyudore e county mane. Kapok ing'eyo ni ati fee yudore kanye, adhi rwako law mane, ng'e ni course midhi timo en course ma en details ge gin kaka mage. Yeah. Inyalo nyiswa ni ne kinde mane oluongi mbalariany mano mar UN misome sani. Yes. Ginang'o ma ponono ni kia minyalo gombo ni ka o rewind time to nego beni ni bedo piny ting'eyo makare kapok ni dhi kuro. Okay, kaka University of Nairobi en gi branches mang'eny. Kano luonge film production akeni adhi e branch mane. Koro nadhi atemo ma manyo ni ati University of Nairobi ni film production bedo offered kanye. Mana dhi main campus ma penjo mong'isa ni obedo offered main campus. Fee ma wachulo benadhi a confirm. Kasto nitie kaka comrade imenya kiikri idwa rwako law at least imanye kamoro kaka comrade ok ni koro idwa rito nyaka September eka ichako rito hell mabo biro after 3-4 months. Manye gimoro minyalo timo at least mondo iyude gimoro minyalo rwako be. Yeah. Kiwacho ni gimanye gima ginyalo timo gin gik moko kaka mage ma ji nyalo timo ibiro bedo kileronwa gi kanya. Cynthia in kurka kori inyalo nyiswa ni mari no bede yo machalo nang'. Aparo ni anaikra ahinya. An kata kana donje form 1 nang'e nadwaro university mane. Koro kata kana somo ne nitie kama nasekete pacha ma kama nitie sani Mount Kenya en gima nayiero chon. Koro kata kana somo naikra manang'e maber ni kapo nadhi timo course moro nan gi courses ga ready manang'e maber ni kapo nadhi timo fwambo dwaro ang'o. Koro kanochopo kamano yiera naseng'e maber ni gima dhi timo fwambo adwa dhi main campus to gima dhi main campus nikech ang'o. An ng'ama ohero adventure nadwaro kuma nyalo romo gi ji mopogore opogore. Koro mano nomiya thuolo. An atime diere corona nuonge gi thuolo mang'eny lakini naikra ahinya. Gima duong' kidonjo university los pesa. Kanyo mbaka onge mang'eny. Los pesa. Many pesa school fee, many pesa mar law, many pesa mar buge kaka idhi dak, kaka idhi chiemo. Kanye kuma shida maduong' nitiere. Koro an nakawo thuolo na naikra na manyo tich moro matin atimo karito saa. Kopogre gi mano bende osiepe. Nan gosiepe mohera mane gombo nena kamoro. Koro gin bende ne gidonjo iye, ne gitemo go koda mbaka. Koro maduong' moloyo manyalo kono ng'ato ni many pesa. Either iwuo gi janyuol, wuo gi ng'ama nyalo miyi support or iniwegi as a student. Los thuolo ni wuon mondo imany pesa iikri gi gimoro ofukoni ma kata ka ng'idhi kwayo ng'ato ni ng'ane adwa dhi skul to skul madhi dhiye ni kata mana Central Province or Central Region odwaro pesa marom kama tan gi percentage marom kamae. Koro mane manyawacho ni gima duong' ahinya. Wacho ni los pesa nikech chiemo ni kae, rwakruok ni kae, kaachiel kod mahitaji matindo tindo. Mantiere wabo bedo kwa somo par ni ginyalo loso pesa e yo machalo nang'o. Gin tije mage ma ginyalo timo gi sani nikech wang'e ni sani wantiere dwe mar 5, wadong' kod dwe mar 6, 7, 8, 9, chiegni mana chopo. Ginyalo loso pesa e yo machalo nang'o. Rigobert in korka kori nobedo nang'o nikech iwacho ni ne hiki mar 2. Wanyalo wacho ni higa mokalo ni ne hiki mokwongo. Ikruoge mage maniketo kata ang'o maniketo kata ang'o mani romo godo ma ok ni kare migombo ni nyalo loko kata nyalo time yo mopogore. Erokamano Joyce, an ka gima nya wacho ni ande kane wadonjo e mbalariany aneno ka sirikal nodiyowa ahinya nikech
results wa duokwa noduogo mar dhi mbalariany noduogo noduogo dwe mar 7 to dwe mar 8 ni ji chako dhi mbalariany. Koro niyudo ka time mane gimiyowa no ne tin kabisa mondo miyo kata ka in ikori kata ka janyuol ikore mondo ikre maber. Unlike sani waneno ka duoko noseduogo wantie dwe mar adi? Dwe mar 5 dong to duoko oseduogo. To wan duoko wanobiro dwe mar 7 then dwe mar 8 idhi school. Ino ka kanyo wan serikal nodiyowa. Koro ido ni ati dwe mar 7 ni ng'ato be pod okene ati onyalo yudo duoko ne kanye. Koro ido ka seche moko dwe mar 8 osechopo ikia ni dhi e school mane. Kata king'eni idhi e school mane. Koro kaka an pok nabiro Nairobi. Koro akia ni ande Nairobi ni skunda nigi kar kanye. Lakini gima nokonya ni ati skunda nitie e chuny town. Koro ido ka jomoko ido ka seche moko ikruok maber pok otimore. Koro ido ka samoro nyathi wuoyo gi janyuol kata janyuol wuoyo gi nyathi to koni ati pok aikore maber. Koro dhi chuni ati idhi January intake. Lakini eno ka nodhi maber nadonje mbalariany kata ka achiedh nade moko ne nitie kanyo. Kiwacho na achiedh nade ne gin achiedh nade mage mane romo godo? Okay, achiedh nade mokwongo mana romo godo ka donje chuny boma ma Nairobi. Namba Chelsea mano kwongo dhi off. Akia ni skundwa ni kanye. Arol oketa railways. Koro easy coach kanyo. Akia ni skundwa ni kanye. Koro ka nakunga penyo japiko mantie kanyo to kona ni ati yare kanya ka skundu entling 150. Jomonge maber ong'e ati yare railways na ka skundu en gimoro around 150 meters. To kona ni kanye entling 150. To kang'iyo mfuko na kar adonge siling 250. Idhi timo nango nyathi dhako wado. Yone ka koro kanyo koro weche ne tek. Koro nochuna Simba odhi off. Osiepena. To sechego in kendi matede ni wuok kanye kibiro bore Nairobi kae. Awuok ronga abiro Nairobi. Akia ni skundwa ni kanye. Mae biro na mokwongo Nairobi. Koro idhi nyati weche ne tek. Koro na wuoyo gi one of the attendants meke easy coach go to nolero na to nadhi nedo kare skundwa ne chigni malo kata kama ne japiu kona siling 150 to kama dhi okro 150 meters. Koro kana go kwanda na penye ati kwani gi charge 10 bob per meter. Ne ging'e ni ok in jaboma kae koro ne gidaluoki. Kamano. Gloria in kor ka kori mari nobedo nang'o e kinde ma koro ne ichako somo e mbalariany kama isome sani? Goero kamano Joyce. An sama nadonje mbalariany sama ne oseluonga mane KUCCPS osemi orona barua nadonje mbalariany mar University of Nairobi. Noyudo ka an gi siblings na nyithindwa matindo tindo. Koro naneno ni ok adamiyo wuonwa baden mar tera skul ahinya. Nachako ohanda matin mar uso lewni mondo amany godo pesa anyiew godo suitcase mokwongo. Namanyo pesa 3,500 madhi anyiew godo suitcase. To bang'e be nadhi go ohanda no maber ma akuno pesa na moro matin moro 4,000. Nawacho na abro chako go koro kata ka oyudo abro chako go yudo kaka nya chiemo kata ka wuonwa pok oyudo gimoro orona. But nachako ohanda moro matin. Matinde ni at least ni sejipanga to ning'eyo chuth kose imbe niketo ikruok ni mae mbalariany madwa dhiye to mae course madwa timo kose ne bedo nang'o? Gian nadwa timo journalism, nadwa lendo. To cluster points meka nok nyal yiena mondo tim journalism e University of Nairobi. Koro nakawo Bachelor of Arts and Psychology and Tourism Management. Emane ayiego. An na accept timo Bachelor of Arts no koro. Koro bang' ka naseyie mar timo mano na ahikora ma ayudo thuolo mabiro University of Nairobi ma wuotho ang'eyo ni ka en kanye chiromo ni kure EDD ni kanye main campus ni kanye nang'eyo kata din na chieng'no. Koro natimo hikruok ma ang'eyo nyaka kuma school nitiere to kata chieng' mana biro school nokathago janyuol maranyise ni akia yo wadhi kanye ok na bedo gi thagruok ahinya nikech nasehikora. Iwinjo ka Rigobert wacho ni en nowuok Rongo bire boma ma Nairobi kae pok nodonjo Nairobi kata pok nonyono Nairobi mbalariany manokele Nairobi. In nyalo bedo ni nudak e boma kae kose imbe ni wuok e gweng' moro kibiro? An bende nanopoya. An bende nadonjo for the first time Nairobi. Koro time atama matek an ga Kerere koro sasa matin manayudo ka an thuolo e ot anyalo pondo adhi wuotho town. Aselal town ka mang'eny
sama nauso lewni no nalal tayudora nachako manyo yo tayudora kamano ba gikone koro ibedo ni nyalo wuotho e boma yo makare. Anyalo wuotho e boma yo makare. Sizel kolka kori inyalo nyiso ni to mari nobedo nang'o kaka japuonjre ma koro noyudore ka somo e mbalariany mano mar multimedia. Erokamano Joyce. Ing'eni wan kane wadonjo, it was during Corona. Koro for the better part of that year, not that year, but for like 2 months, ne wasomo online. Koro nokwayudo challenges go sana, nikech ne wasoma online, and then wabiro wa join. Koro during that time, mane wasomo online, at least yudo time idhi school. Kori neno ni skundu ni Kanye, Rongai, and then the good thing ni nadak Nairobi that time. Koro navigating my way to multimedia nok tech sana. Koro nokayudo challenges mang'eny ahinya, and then being that ni kani wane high school, nwadhiga trip multimedia. Koro nasiga dhi otang'nwa the school. Koro I was a bit familiar. Kendo kani apply multimedia, I knew ni nadwaro multimedia nikech ne wasega biro trip multimedia. Koro nokayudo shida sana, and I think ne an privileged for that. Yeah. Matene ni nyalo wacho ni at least ning'eyo kumidwa dhiye. Yes. Gi course manidwa timo bende ning'eyo midwa dhi timo. Exactly. Course manadwa timo ne en journalism bende to naseng'eyo. Troven, in korka kori, in kaka japuonjre ma somo e mbalariany ma Kisii, wanyalo wacho ni Kisii University ema onge boma ma Nairobi kae. Jomodong' gi duto gin nyalo bedo ni gisomo e boma ma Nairobi kae. Mari nobedo nang'o? Kata Kisii University no, kata mbalariany ma Kisii, ema ne mbalariany mane dwa dhiye, kose KUPPS ema noyiero ni dhi kuro, kaachiel kod course mitimo. Mano bende mane en KUPPS course mane dwa timo. Erokamano ahinya Joyce. An mbaka nanyalo bedo mopogore matin nikech asomo e University ma Kisii. To kaka Kisii ung'eyo ni en kumoro ma ng'enyne ji wachoga ni jo Kisii chamo dhano. Koro ka nayiero skunde to nobedo conflict between an gi mzazi gi parent. Ka nobedo piny koro wayiero tanyise ni agombo dhi skunde mantiere in Nairobi nikech ahero the city life exposure, and just to get exposed kakineno ka city life I can easily access kumoro kaka Ramogi kaendi. Koro kana yudo ka olunga school mar Kisii to luoro nokwongo goya matin, to mane kaka ne janyuol bende ne dwaro. To gimano miyo janyuol ne dwaro ni idhi Kisii, ok nodwa ni bi e boma koni Nairobi kata e boma moro maduong'. Janyuol ne dwaro ni mondo adhi Kisii gi gimomiyo. No reason out ni Kisii nigi cheap gik moko kaka fruits gi foods mang'eny, which is true. Nadhita confirm ni Kisii the cost of living is not that high compare gi Nairobi kaendi. Koro anyawacho ni be nagoyo ne erokamano ahinya jonyuol na nikech kana oseyudo ni oluonga e skul mar Kisii kanyo, to nikech luoro man an godo kod course manoseluonga no, to napango nanyalo timo course mar law kata course mar pharmacy. Between the two na an gi interest between the two, but the cluster points noko allow. Koro janyuol nokawa before we did a pre-visit, ma wawuok dala, awuok Kisumu, ma wadhi nyaka Kisii. Koro nowuotho koda Kisii at least ma I come into good terms gi Kisii, mang'eyo ni oken kaka napara yudo ka enena. Oken kumichame dhano. Ma ayudo ni enena kumoro mana kaka Nairobi kae, obe enena town kien, as much as it is still growing, but en town ma as a student inyalo grow a better to grow yourself as a student. To kane oluonga e course mar psychology ne ochanda ahinya nikech oko kae ji wacho ni psychology idwa dhi tiyo kanye, kata psychology ng'amise winjo gi psychology e gweng' kae matiyo psychology kata kumise winja, to mano nochanda. But kane wasedhi school no ensure ni wawuothe offices go te departments makata for psychology, maduga understand how psychology deals in mental health kata tuche mag paro. Taduga fwenyo ni it is something mananyalo cope go maber. Kendo nwawuotho nyaka mwaromo nyaka Gidin. When I was trying to change my course, ahero siasa bende, nakoni kaptek no kanyalo timo law karawane kanyalo timo political science. To Din wanowacho nwani ji mang'eny wuok e political science no kaduogo e psychology. Koro wawuoro ni intang'o matimi midawuok e psychology ma ji gombo,
idoge political science. Koro mane kaka na abedo gi kwe matimo somo mar psychology e mbalariany ma Kisii. Iwacho kanyo makare nya kenda ero sigandi no ileronwa ni in chunyi tok ne gom kata dhi Kisii, kata kamano ni yudo janyuol no convince bidhi kuro kos mane dwa timo bende ero no, ni bedo convince ma itimo kos no nyaka sani ang'ini kori chiegni tieko tiegruok mari donge iseneno ka seche moko bo bedo kokelo ni ber e kinde mabiro mbele kata kamano Cynthia kabiro kor kakori ka wadhi mbele kotwa kiwacho ni onego beni jogo ma ikore mar donje mbalariany onego ni gimanye tich ma ginyalo timo gin tije kaka mage ma ginyalo timo gisani ang'e ni gidong mana gi dweche matin kende to gidhi e mbalariany mopogore opogore chiwo ranyisi ni nitiere kod tich mani manyo nomi pesa moro matin mani nyalo konyri godo tadira sani wang'e ni ngima tek janyuol seche moko ok nyal kende to wang'e ni nyithindo manotimo KCSE moko kuom gi gin higni 18 gi mala achiel kende ema nyalo bedo ni gin higni 17 gionge kipande kata mano ng'ama duong' nyalo manyo tich gin tije kaka mage magi nyalo donje gi sani manyalo konyo gi mar mondo mi obede gi gimoro matin ok ni kodhi e mbalariany to chako kwecho chalo ng'ama onge kabisa. Koro Joyce nitiere gik mang'eny ahinya ma jopuonjre motieko skul nyalo timo. Ing'eni pile ji ng'iyoga ni kitieko skul ringi dhi tim kompyuta mane gima nitie mondo ibed gi thuolo moro iyud gimitimo samirito thuolo mar donjo but ato pacha ne nokoparo kamano pacha noparo ni an gi janyuol mamiyo kende wuonwa notho back then koro nawacho ni ngima na te anadongo ka okahero ga gimoro ni aketo ne janyuol baden adwaro ga ni anabiro ko iri anyisi ni mama anasechopo ka mae kama chope koro in kaponi nyalo konya to konya mana gi kaka dhi mbele ana wuon na manyo ing'eni gweng' nitiere tije moko mag uso taya moko mag sola gi to kata kowe mano an osiepena mang'eny ma kata ka un gi puothu moro e Siany tidhi ti ipuro alot kanyo kata nyanya moro ting'wedo iuso matin tikuno pesa pile janyuol mor gi nyathi matemo timo gimoro mono ni kata kaponi dwa dhi skul to in bende aneno ka ing'ang'ana kibiro ni mama ato fie makoso asenyiewo lewni asenyiewo bag ayudo buge to gik matin manyalo dwaro kowe mano ji nigi ideas mang'eny dala kucho nitiere jok ma ong'e loso seedlings kothe moko mobed koth olemo kata koth yiende sani thuolo ma wan go ni en thuolo minyalo loso seedling miusi e sama ber miyud gimoro matin mikete ofuko kowe mano house managers dongi nyalo tiyo od ng'ato maybe yudo kata ng'at moro madwaro kata mondo idhi bedne kata gi nyithinde ritne bang' ndalo moko maybe en kata mana dweche 4 assuming for example ni kumitiye no imiye kata 7,000 by the time ochopo ni kori dhi school in gi gimoro at least 20,000 or something undi be kidhi ir janyuol to dhi janyuol ko ni mama an mae gima aseyudo koro aparo ni ber ahinya mondo jok ma sani otieko skul madwaro riwre gi mbalariany ochak paro kiero gor mondo iusne kata ng'ato gimi in gono kiero miel kiwinjo kuma ji miele mimiye ji gimoro matin jitokeze di miel yud gimoro matin kuro gik machalo kamago ang'eyo ni jogo mosetimo form moko kuom gi Evans nyalo bedo kod wichkuot mag timo tije mopogore opogore iwinjo kanyo kaka Cynthia wacho ni nitiere tije mopogore opogore ma ng'ato nyalo timo obed kata mar puro ne ng'ato e gweng' kacha mita kiyuda gimoro matin minyalo konyori godo miwacho ni ero an gi mae mar mondo mi akonyra godo in kor kakori paro ni gin gik ma jogi ma ikore mar donje mbalariany nyalo timo mondo gibede gi gimoro nikech onyalo wacho na adiera pesa to dwarore japuonj seche moko janyuol seche moko nyalo bedo ni en koro entiere kod wasiwasi mar fee to bendi wacho ni HELB budhoga nikech ang'e ni ka ngi apply HELB okwan sure ni ka ango chopo August no ka gidonjo kata September to biyudo ka HELB osegolo pesa odeko ga ahinya mamiyo comrades chandore moko wacho ni koro waonge pesa inabidi tuiname mar mondo mi ng'ato kik inama ka en mbalariany kacha otim nang'o. Okay, Jesero kamano. Hapa ni wachel no wache matin. Comrade marito ni ati HELB idhi miye kodonjo September. Ama samo donjo no tidhi miye HELB. Comrade sahau. Mano giming'isi sure bet. Koro kwa doge wach tijegi. Hapa ni gidong gi 3 months. To gi join campus. Onge mondo wiyo kuodi kitimo gimoro tidhi do pesa at least michako go ngima. An kana tieko form 4 agoiro kamano nikech school manasome sai make secondary school at least kani idhi university to nigi lungi to gimi briefcase midhige school koro mano budget mane gigolo na mago nego e yor kamano nimiyo ji duto kose jo madhi mbalariany kende te nimiyo niluongo u education day kasti miyo suitcases mubiro go e mbalariany agone ger kamano at least ne gigolo na burden no koro kodong mama kaka lewni kani andala kuno to wacho ni ata
Though biro na Nairobi nachako biro Nairobi chon. Koro kana tieko ta biro Nairobi ta adhi kuma wadwa use en ka gi kar gas. Koro kar gas kanye maka scan onge ama seche moko luonga, for example libire workshop ne kanyo idwa ni mondo water ni gas ot. Dongane matingo ni gas taluwi aluwa kamano. Natimo gino for that long. Kano chopo sama koro nadhi sikul at least ne an gi 10,000. Na nyiewo lepa, na nyiewo wuoche na. Akete box mane omiya. Koro an kaka gima nyalo nyiso comrades. Kiki wachi ni ati idwa dak e ngima mamalo kok nyalre. Ka uonge go to at least man gini nyalo timo. Ka en puro ema nyalo miyi gimoro. Ma at least kichope mbalariany to kiki chak sandori nikech kanyo to onge min ng'ato, onge wuon ng'ato. Kanyo life koro imenyori gi life kama. Ka chiemo tinyiewo gi pesa ni. Onge chieng' moro ni kochopo saa 12 moro mano atimo e skul cha tigoni okot ni dhi riedi. Kochopo gokinyi tigoni okot ni dhi madh nyuka. Kochopo saa 7 tigoni okot ni dhi chamo oganda. Kanyo ine ma pesa ni. Ka in gi 20 bob, ang' ni cham gir 20 bob no. Kionge pesa kapok omiyi. Koro gima nyalo nyiso comrades. Incoming comrades walungi kamano ama freshers. Kido gimora mora minyalo timo. As long as ni en gima kelo pesa to ber, ok gima racha. Nitie moko ma kelo pesa to richo, inyalo tho kapok idonjo mbalariany. Ken ti gima ber, ken puro ne ng'ato. Ken doyo ne ng'ato. Ken maybe ting'o ne ng'ato nyathi. Tinya yudo kata kalufu ni 5 moro per month. Maybe chuli kata per day 400. At least ket pesa no. Kikiti kode. Idhi chak kode maisha e mbalariany. Mosoto jomibiro wacho ni jomiluongo idhi luonge city. Maybe luongi kuma kata kazindi ionge go. Many pesa. Nose golnegi nying KUPS. Nose golnegi universities magidhiye. Many pesa ibedigo. Ka in ibiro Nairobi, ngima ok yot universities. Mokwongo sani okada wacho ni ati maybe abuogo gi. En adieri. Inyiso gi adieri. Kaka University of Nairobi. Wan wadonje kwa chulo hostels 6,000 the whole year. Mano semesters ariyo tema ng'ato some. Semesters adi? Ariyo. The whole year. Sani jogi chulo 40,000 the whole year. From 6,000 to 40,000. Mane michulo. Mana wacho University na Nairobi. Mangeni universities moko be timo kamano. Koro kokikori ni ibidwa bire city. Chaka manyo chono. Ok na wuondo gita, but the reality Yo tu ni wacha adiera, adiera maonge pando. Kalore ni ngima to sani teka. Rigo Bati wacho ni e kinde mani chopo e boma ma Nairobi kae kiwuok Rongo, mar mondo mi bied mbalariany mar tuk misome gi sani e hiki mar ariyo. Ni wacho ni e kinde mani se lore stage kacha ni yudo ka simbi odhi off, intiere koda 250 kende e ofuko mari. Nitimo nang'o? In bende nyalo bedo ni nitiere tich moro mane donje kapod intiere Rongo kuro mar mondo mi ikane gimoro matin manyalo konyi e kinde ma koro ibiro chako ngima kaka in kendi e boma ma Nairobi kae ma konka ni kuongo donje. Okay, erokamano. Gima nyalo wacho ni ati ne nitie gik moko mane atimoga kane pok wabiro e university kar kae. Achiel kuom gik manyalo wacho ni ati natimoga ne but kama wadake ne nitie ga gold mine. Koro seche moko nwadhiga tiyo kar gold kanyo to godhiambo kata ka after a day to inyamiyi kata gimoro matin ma inyamakori godo. Mago no wakano. Then kawe watch gold mine no. And sani awacho ni ati atimo building and construction engineering. Koro na bedo gi interest moro e gedo. Koro seche moko inyalo ni ati osiepeni moko bedo nitie koro e gedo kanyo. Koro ginyalo ng'e ati Rigobert kata Song biane watim tich moro kar kae, at least kikibed ot idwa beda ot idwa ng'iyo digi madhe kanyo idwa ko madhe siling 20 mar credit. Itimo nang'o? Do nyaka nyathi ma wuoyi nyaka bed nyathi motegno, nyathi ma nyalo timo gimoro ma koro kata ka min gi oneno to min gi nyalo wacho ati amor gi nyathina ni timo gima kare. Koro mago gik moko mana timoga ma nomiya pesa moro matin mana bido godo Nairobi. Kata ka awacho ati nadonga gi 250 to ing'e ati sami biro nyaka nyiew gik moko. In gi fare kar kae. Kaki biro, okidhi wuotho duk kibiro Nairobi ka. Nyaka imany lewni. Kaki ng'e ni ati an nyaka ndisra.
Jaluo nyaka rwak pamba mondise maber. Jaluo nyaka rwak pamba mondisore. Then kawe mano, nan ga gi passion moro rwakruok. Koro na yaw brand na miluongo ni Rigo Wear. Koro seche moko inyayudo kata Evans ma wawuodo kar kae ni, Evans ni atugo ne gasude. Koro ni ndalono to gino to pok nomako mach kaka sani lakini seche go ni inyayudo ni ati anyiewo nanga moro kata amako moko matin. Koro siepena moko akono ni ati an gi maka mae gini nyandisi to siepna ni inyayudo ni ati onyanyiewo to kamano manyayudo profit moro matin manyakano Dhiena University. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi kwa wuok e yueyo makamabo bedo kaka opacha Troven Gloria Kachel kod Sizzle mar mondo mi gimbe ginyiso ni nyaka sani to ngimano bedo nango ahinya nyate kinde mane giikore mar donje mbalariany to gino kenge mage magisegoyo nyaka sani to ginyalo sumo paro mane ne jowetegi ma koro ikore mar donjo kaka freshers kochakore dwe mar 9 mano higani. Wamodho pi matin waduogo kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495 hash to get Our Father. In the battle against pests, it's time to strike back. Read Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ng'ani tar maka jokenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Kiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukicha kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakora Mugia Jwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo. Kaponi kitudri kodwa gi sani pok ilewa ahinya, antiere kae kod rowere 6 mago yawuot luo 3 kaachiel kod nyionagi 3. Watwako tudore kod donjo e kuonde tiegruok ahinya nyato gi sani manitiere jopuonjre mane otimo penj mag KCSE manyaka sani oseng'eyo mbalariany mopogore opogore ma onego bedni gidonje kochako dwe mar 9 mano higani. Kata kamano ang'o monego bedni gitimo maneno ni e kinde ma gichopo e skul to gibedo kod somo makare maonge ng'ikruok moramora. Med cholonwa ote magi kokale namba mar 33600 mbui marwa mar Facebook kaachiel kod YouTube gi X. Bende nyalo yudowa achiel kachiel. Ichwalonwa paro, penjo, ote moramora. Kapok ne wadhi e yueyo ang'iso ni Gloria, Troven kaachiel kod Sizel unbedo bobedo kung'isowa ni seche moko ne gin ang'o mane otimo mar mondo mi une ni nusomo e yo makare kata gin tije mage munyalo jiwo rowere mar mondo mi odonje gi sani kagi kano pesa maginyalo dhi somo godo. Gloria, in korka kodi ni wacho ni nichako ohala mar uso lewni. E kinde mani chako ohandi mar uso lewni donge kani wuotho godo ni yudo capital kanye mar timo ohala makamano to gino ni kaka mage ma kata tije kaka mage minyalo jiwo godo jogo ma hikore mar donje skul mondo gin bende gikunge gimoro matin manyalo konyogi e kinde ma gidhi e skul. Goero kamano Joyce. An owuon nan dala at first. Koro kane ayudo message mar luong mar biro skul to noyudo kan gi pesa moro mana kuno dala kucha wan gi tanks moko miole pi makoth kochwe to olie pi. Koro sama chieng' rieny kaka karachunyo kucha ong'ega ni samoro ka chieng' rieny ndalo oro cha to pi koso ga mar modho to pige mane aora ka dhok modho kendo gilil jomoko luoke iye. Koro sama nan dala na uso gi kube maduong' ma 20 liters na uso at shillings 20 bob kaito nakuno gi. Koro pesa mar pi nakuno moro mo siling 700 kaito wini nabe kano biro dala samoro mi kata ng'ato mi kata 200 ng'ato mi kata 300 moro bende no meda. Koro total mana biro godo Nairobi ne an gi siling 1,400. 1,400 ni nakane simba M-Shwari. Koro kana biro ase abodho matin anno ka bede ot no ok en gima nadak gi waywa. Bede ot ni rito ng'ato ni ya tich to biro pidhi kanyo ni moro mana wang'e ine ot pile ini rito ng'ato koa tich to obiro pidhi kanyo onyiew ni sabun onyiew ni sanitary towels itiyo godo naneno ni en gima wich kuot. Koro naneno ni beno kanyise kata natimo handa moro nawuoka anytime madwaro tadhi gi komba kacha tayiero lewni moko mag wadada gi takelo negi kanyo tauso negi. Nawaro skirts at 100 nauso get 300 beno kayot nauso gi 300 mana manyo godo pesa. Ok oyot Nairobi ka gima nokelowa en mana manyo pesa. Ka ok inyalo manyo pesa tinyalo book gari inyalo dok dala kucha. Koro bende e joma join sani nitiere ng'ano man dala to bende nitiere ng'ano man Nairobi kata e town moro amora. Ng'ama ni e town tije ng'eny minyalo timo. Ok ochuno ni nyaka ibany white collar job. Idhi man gimoro ma inyalo bedo office kaka bedo ni. Ok ochuno ni nyaka itim mano. Inyalo chako handi matin kaka mar uso olembe. E ndalo ma chieng' rieny kama inyalo uso watermelon kanyo inyalo uso kata pineapple kanyo. Anno ka jitimo gi mang'eny comrades dhi mbele gi mano. Kendo bende kiwe mano ndalo ma koyo ngich inyalo uso kata kawa kachacha. Gi mandas kachacha tiwuotha kik wi kuodi. Ang'e ni inyalo romo gi watni e sami uso no. To kik wi kuodi ing'e gimimanyo. Go for it.
ing'e gima idhi yomo, dhi yome, kendo ing'e gima omiyo idhi yome. Ne ng'ama ni dala, bende tije ng'eny. Do dala to ang'ene otek matin. Inyalo dhi, waluonge ni otong'o. Inyalo dhi ng'ato pimo ni keyo kachacha, idoyo mi kata 200 no. 200 no, kuom ng'ama tiyo office ma ido over 10,000 in a month, ang'ene otin ne. But in ming'e ni ionge go, mane yo minyalo yudo godo pesa no, ang'ene nyalo konyi kamoro. Koro otong'o no, inyalo timo, inyalo dhi kata piro ne ng'ato nathi, ng'ato samoro odhi opuonjo to inyalo piro ne nyathi. Ways ng'eny minyalo yudo godo pesa. Joma join sani ang'eni kuwinja mbui kanyo, unyalo manya at Gloria Gift, anyalo bende konyo uwe yore mang'eny mar yudo pesa. Erokamano. Iwacho kanyo makare nya to bende adwa penjo ni andi mar uso lewni mane chako mane iwacho ni iwaro skat 100 tiuse 300. Iwacho no kiyot ahinya. Bende dhi mbele kode kosekoro kaka nisedonjo mbalariany, iwacho ni koro an anya mbalariany. Ok adhi mbele kod uso lewni ka wuotho gode e kor boma. Gisani pod odhi mbele. Tinda waro dresses kod tops ne comrades ma University of Nairobi, especially sama gidonjo school cha. Gin ga gipake. Matinde ni iseikori ne freshers madonjo. Kata kamano ang'eni mago gin mana yoregi mag manyo pesa. Nyaka sani koro pod imedo mi pesa. Kata obedo ni ne school ok depend ahinya kuom janyuol. Sizel, in korka kod inyalo jiwo gi yo machalo nade. Ginyalo manyo pesa e yore machalo nade. Nikech ang'eni jomoko adira nyalo bedo gi wich kuot. Kata obedo ni Gloria to jiwo ji ni wich kuot bol piny. Kata ken uso kahawa gi mandas to usa kodoko ni kochopo giko odiochieng' tiyude kata pesa ni moro matin ikano, ine ming'eyo kuma pesa no dhi konyi godo. Ing'eni Joyce, biashara be ok en mar ji te. Anaparo kana donjo, mama wa nokonya sana. Ne an be gi savings moko, to medo na matin. Ni adhi awar perfumes, ineno refills matindo gi. Wadhi Isili, motera Isili, wamanyo chupni, omera sechego, ing'eni igo mana kwane wi kaka idhi timo biashara, idhi yudo profit. To gimoro kok mari, bokinyal ing'eyo. Koro nadhi school, atemo timo uso, nadhi hostels, but at some point, notama matin. Koro, I think en mana ng'eyo in iwon, knowing yourself, kinyalo timo biashara to tim biashara, no? To nitie joma are good gi online businesses, kata writings, gi digital marketings. Koro an gima natimo ka biashara notama, nadhi apuonjora graphic design, apuonja online. And nitie sites mang'eny, nitie Fiverr, nitie sites mang'eny minyalo time tije graphic designs gi. Loso ne ng'ato poster matin to ochuli in dollars, but pesa matin. Okay, nyalo skumai ing'eyo. Also nitie online writings, mabeji inyalo ndiko academic writings, indiko ne ji assignments, kata proposals, indiko gik mang'eny. And timo gi yot. Idhi adhia YouTube kacha ipuonjori in iwuon. Ok ochuno ni nyaka idhi e school ipuonjri gigo. Gin gik minyalo puonjori piyo kendi. Koro napani kanyo mana mako sana. So kendo gin gik mapoda timo nyaka sani. Kendo nigikonya sana. Noka asota sana. Of course, kuinama lazima. At some point. But nyalo skumai matin. Yeah. Troven, in mari nobede yo machalo nade. Kato bedo ni nidhi kama chunyi ok nomor godo ahinya. Kato bedo ni mokwongo nudhi kacha iloso gi jopuonje, idhi neno kaka kor lwasi chalo, kalore kod kaka noyangni ni lwasi kata chal mar dak e boma ma Kisii opogore kod boma ma Nairobi. Mari nobedo nang'o to inyalo jiwo rowere masani koro ikore e skul ni otimang'o mondo ngima kik bed ne gie matek. Nikech ang'eni mabire boma ma Nairobi kae ema seche moko ngima nyalo bedo negi matek kalure kod yor manyo chiemo, yor manyo kata ot ma ng'ato dake, kachiel kod kata
yot leo nikech wang'eni e boma Nairobi kae bende nitiere kaka joma somo Nairobi ketore e klas moro wacho ni wan jo city kata kit rwakruok nyalo bedo mopogore. Mari e boma ma Kisii no bede yo machalo na. Ero kamano ahinya Joyce, mara anyalo wacho ni natimo gik mang'eny seriously mondo mi ayud pesa. Nikech kana andala during the holiday na onge gima lich manatimo nikech mama wa nigi biashara moko koro na opt mondo akonye nikech en gi biashara then en busy gi gik moko bende. Koro na spend a lot of time ka a manage ne business ne go until the time mane koro gitere school. Koro kana sechope school koro mana kaka jowete na wacho ni mbalariany kanyo oken dalau. To nabiro ma understand ni the moment we walk dala kidhi mbalariany is like now you are being exposed. Koro ichopo ibedo exposed to ngima maril koro. Nikech ibiro ifwenyo ni koro in ng'ama duong' to manage yourself. Nikech iyudo ka koro jonyuol ka isewe dala, ing'ama duong' isekadho 20 years and above, idake odi kendi, and en ga be wich kuot kisiki go simo sechete, samori go simo kawuono orni kata mana 500 ne comrade within 3 days oserumo. Koro yudo ka I feel guilty ni nago simo nyoro pod adwa go simo kawuono. Koro an kana donje mbalariany na en sure ni atudora gi jok ma nyalo konya e yo mar loso pesa kendo e yore mag tiegruok ka nasewacho ni natimo somo mar psychology. Koro ka nadonjo kacha mokwongo nadak gi osiepna moro na luonge ni Kazinda, to nwabedo piny mwaparo ni ang'o ma wanyalo timo manyalo kelo pesa. To wahero ga tedo, an gi en wahero ga tedo kendo walonye wach tedo no maber ahinya. Koro nwaja nyiewo ga sende moko mag take away gi foil to waloso pilau, then wapak maber, then wa advertise online, then wayudo orders, then watimo nyaka delivery e dhot ka dhot kama ng'ato nitie. Ka iseng'eyo Kisii maber, Kisii en kuma koth chwe each and every now and then. Koro yudo ka ng'ato nyalo bet gi samuoyo mar wuok e ot kata kodhi nyiewo sapa, but kodonjo online to yudo ka ng'ato advertise pilau moro at a cheaper price, kaka waluonge ni comrade price, to ochiwo order to ng'eni maka chiwo order tikelo na nyaka e dhot. Gimoro kendo mana timo mana in line of food, ne entiere osiepna moro mane nigi hotel e mbele gate mana but school kanyo. To kana donje school nokokao kata mana 4 months to nasebedo very influential e onagi gi joluo mantiere school kanyo. Koro noketa na uso samosa moko e grill moro mikete samosa ni, to kana an kanyo tiyudo ka joluo mang'eny because of the influence manan godo ne biro chamo samosa kanyo. To natimo mano for almost 4 months, 5 months. Then osiepna moro kendo mane watudorego ma en Okuyu, kaka ung'eyo no Okuche ohero biashara, kendo sabi bet go Okuyu to onge gimoro munyalo wacho, en mana business. Kech their mind is they have a money mind. Kech osiko nyisi ni bana wanyalo timo ang'o mondo wane kaka wanyalo yudo pesa. Samoro ubet bed sita ukanyo to Google ng'i online neno kaka youths wete marom kodu nigi mtokni madongo dongo, to wacho ni we also need to work towards this. Koro no venture into real estate marketing, ma ne wa market nyaka Airbnbs, kaka se wacho ni nan influential kendo nadonje social media maber, kendo nwatimo real estate no market nyaka Airbnbs. E mbalariany kanyo bende ka first years odonjo kaka koro gidwa donjo ni, gibiro ga to iyudo ka janyuol pod kia kuma ot nitie, okia no nyalo yudo ot kanye mokete nyathine. Koro iyudo ka noyawo nyaka websites ma they can reach us out mondo gipenja ni wanyalo yudo anywhere ma affordable manyalo kete nyathi, kendo ng'iyo ka safety beber kanyo. Koro nwa post wawuothe ute ma vacant, walayas gi landlord go bende, to wapost e website. Koro ng'ato nyalo reach out to neno ni od mi ber kama, to reach wa out, then kanye kaka nwachamo commission mos. To mano pod watimo nyaka sani. Kidhi e website iluonge ni Paragon Home Solutions, en gima pod watimo nyaka sani, ema waloso go pesa e school kanyo. Makoro mi at least ok ni kinde ka kindi gocho ne janyuol mar mondo mi ng'ise janyuol ni orna pesa makama, to chemo kadira rangi matek janyuol bende nyalo bedo kama tek. Adona soma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo nwa okinyi makawuono mondo anena ni to jogo maneno wa kama gintiere ginto giwacho nang'o. Ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel.
Jacorando at 001 wacho na mor gi twak kabisa yawuoto nagi otiatia mateka kuonde tiegruok go mondo giwuog giduok nwa nyadhi mane watiegore go chon. Awuok Kisumo korando. Janeno wacho ni Joyce, I'm pleased for the topic of discussion. Nataka sana wacho ni agombo kono students moluong UN ni gin kod thuolo malacha mar manyo pesa nikech adiera ngima ok yot e boma kae. Jerry wacho ni Jerry kawuoko Ugis ngisa ni penj na chieng ni to university pesa maromadi minyalo dhigo mondo mi ichak go somo. Aya, janeno machielo wacho ni what if your parents takes you as a child who should fully depend on them, what should you do? Mano penjo maliwa inya mabende dago mar penjo kaka jogo ma kata kamano ntiere ote machielo mar Christopher Pondo bende wacho ni mar Masasi Aligega wacho na yudo chenro maler ka an Nyamasare ya Kisumu kendo wedha ma Kisumu ok ber koyo mantie kokamano ji otem odonje kuonde tiegruok nikech sani white collar jobs onge makmana ni ka in kod connection kendo sani rowere manyo mana ticha ka sani gipongo tich mar chuk dara koro sirikal otem keto omenda moromo e sekta mar KUPS. Aya, kata kamano mago moko kuoma ote ma joneno magwa chwalo kata kamano ko wacho ni chuk dar rach chuk dar bende ni mana tich ma ng'ato nyalo timo mar mondo mi oyud godo yuto mare mapile ka pile. Janeno wa moro penjo moro kae ni to e kinde ma nyithindo gi donje skul jopuonjre gi donje skul ka janyuol ne ni kaka nyathi monego be no miyo kila kitu onego be ne timango nikech adiera lwedo pogore nitiere jonyuol moko manitiere godo moko to onge godo. Rigobert ka janyuol neno ni in nyathi monego be ni migi mora mora tigombo mar mondo mi in bendi manye mari moro inyalo timango kose jonyuol wewe nyithindo ni makoro ng'ama ng'ongo onego be no neno kaka o navigate life kiel. Okay, ro kamano gima nya wacho ni ande ka janyuol oneno ni podi nyathi mano be ber mano be advantage kamoro nikech bien ngima bok yot samoro nyadhi manyo to kiyudo jitebe ok gin gi business mind inyaka o pesa ni moro matin kata siling 1000 moro abich tiketo wani kata cha tido ni ati pesa ni olale wala note ma ka janyuol neno ni ati podi tin ma ok nyatimo wala kata oningo be ati fully depend kum janyuol mano be ber lakini gima janyuol oningo ngeni ande okwatamore mondo kik gimi nyithindo support gimi nyithindo support because that's a responsibility. And another thing we nyathi mondo be embo ng'eye kaka oningo be to depend kuome nikech koro bang bedo komredi kar kae donge koro imbi dhi bedo wuon ng'ato imbi idhi chako dak kendi koro in ko we nyati koro in idwa siling 50 kaw idwa chamo pizza idwa chamo ang'oago ngima ok yot koro wach nyati janyuol apo gimoro timre marach nyati janyuol odhi idhi chako nang'o koro to in ng'ama ning'iyo ni ati an ka onge godo tagocho ne mama ka onge godo tagocho ne baba koro ka in ng'ama ni beta ni ati ka ang'a koso ang'a dhi gocho ne mama to gimoro marach otimre kata ero wanyati mama tuo koro ibiro gocho ne ng'a koro in as much as samoro janyuol nyakirni ati in koro dwa ni fully depend imbe koro ningo bi nyati yawo pachi ni ande beyond campus life mama ok dhi bedo adhi timo nang'o koro imbe ningo bi nyati imbi chako kata gimoro mari matin kata ko oro ni kidwoko nyati mama sani koro kawa inyabus godo business ni mani chako no kamano. Cynthia korka kori nene nang'o ka janyuol koro wacho ni amato nyathina seche moko in nyathi achiel wacho ni into kidhi e mbalariany sa ya mionge kod pesa to gocha kata ka iseikori ni idwa dhi e mbalariany to wacho ni wadwa kata dhi go e mijengo moro matin ayud gimoro to janyuol tami ni mano tich moko nego bed ni tim sani koro isechopo e klas mar jo mbalariany itim na. Joyce, aparo ni en gima ber ahinya mondo nyithindo mi jonyuol thuolo gi mar bit janyuol. Ngeni ka in janyuol matiyo to achiel kuom gigo ma onego be ni timo kaka janyuol en chiemo kata support moro amora ne nyathini nyithindo mondo mi jonyuol timo mano but sama in e campus ngeni mostly especially jok modak kendgi ok ibro dak gi janyuol okia gimitimo ka in kuro koro kapo ni en ng'amo ng'eyo ni dwe ka dwe onego bed noro ni kata mana siling 20,000 mama noromi kata shopping to gi pesa to gi gimoro amora minyalo dwaro we otim mano but behind the scenes bed ng'ama creative bed ng'ama
nyalo chung kien. Ajakono ga ji ni penjrie ni koro sani gimoro either janyuol nitie okonya supporti ama gimoro timre manyalo miyo ng'ato ok nyal mi support. Bendi nyalo bet mangima kata juma achiel moke kwayo ng'ato gimoro. Koro kata bedo mane janyuol nitie gi gima nyalo mi tem in iwuon as an individual many gimi nyalo timo. Kok inyal timo ohala many gimi nyalo timo. Inyalo ndiko an ahero research by the way. An anyalo timo research anytime obed saa 8 otieno saa 10 kogwen anytime anya timo research. Koro awacho ga ni many gimoro minyalo timo makata kaponi somo misomo no ing'e nitie jok moko ma isomo ne janyuol. Kaponi course misomo no ok idwa dhi time badai inyalo chung kendi ka koro janyuol osewe mi support. Koro aparo ni mano ber mondo nyithindo tim yiena mondo aket abachiw pacha e gima ni penjo kaka gima nyithindo nego bed ni para ahinya ka gibiro e campus. Joyce kaponi nitiere gima duong' ma nyathi moro amora nego bed ni puonjore kobiro puonjri riyo kech. Puonjri riyo kech ng'enye campus. Kaponi chiew ga gokinyi oru tiyudo kochwak chai obed ni en chai chak sitrungi to ni saa 7 alot moro nitie kata obed mana alot mtomo kete chak. Puonjri riyo kech. Ibro ng'eyo gimomiyo joluo luongo ga chumbi ni kado. Inyalo chiewo to gima in ge ot en mana kuon pieces 2. Idwa timo nang kuon monindo pieces 2 kende ma in go. Ting'e ni in gi classes or maybe in gi penji dwa dhi timo kang ni bari. What do you do? Ikawo pi tiruwo gi chumbi imuro bet mawom ichamo gi kuon idhi e class. You spend the entire day. Mar ariyo kik ignore comrade ma en series te mawuok ga watch. Ng'ano is buying time. Samoro in mana gi siling 10 ofuko. 10 ofuko ma in goni nikech ing'eyo ber ni kibet kama ji goye mbaka tibro gombo mandas moro makalo kata soda. Itemo keto pachi mondo iwatch gini mondo mind ni obed engaged ni okidenyo. Before ing'e piny oseru like 18 hours are gone. Siling 10 cha idhi nyiewo go mandas achiel ichoko gi sitrungi madho. Koro puonjri riyo kech kata e odu kanyo temane kata kapok ipuonjri wuondri ga ni kichamo breakfast ti assume lunch. Kon kata ma ni am managing an ka dhiga dala ta jaringo mama penja to Cynthia ringa maber akon mama I'm keeping fit. But in real life atemo set gimoro mang'eni kaduge school tanyalo manage. Koro comrade moro amora mabiro freshers puonjri riyo kech bed ni janyuol ni nyalo kata ok nyal bed ng'ama nyalo survive a hardest situation possible. Matene ni ngima ok yot kata cha in kendi seche moko kiriyo kech ikia ni angi yud chiemo machielo karang'o kata sadi pesa bende seche moko rumo mana kaka wacho ni 10 bob kende midong godo kata pesa intiere go matin kigoyo simu dala tema koro seche moko nyalo bedo ni ji otuo makata in kori berbere kata kamano bende nitiere ng'ama penjo moro kae Achieng' ato ng'isa ka en apenj ne Achieng' ni to university pesa mar madi minyalo dhi godo mondo mi chak go somo. Gloria. Kamano Joyce. University of Nairobi sani wan mane wadonjo gi no fee monego ben wachulo en around 168,000 kopogore gi mar hostel. Koro ng'ama donjo sani koponi ionge gimoro e ofuko kata in gi gimoro matin inyalo chulo 21,000 kacha mana mar deposit mar hostel. Mana ngeni dia accommodate for the rest of the year nyaka next year ngeni koko bro chulo pesa no. E yor fee sirikal no yiene ginyalo donjo mag register courses. Koro e yor fee to onyalo yoyo matin. Kanyo koro apane sirikal okonyogi. Koro korka requirements ma nyathi dwaro nyene mana koponi en ng'at moro ma oyomyom inyalo nyene lewni moko matin kanyo gi gige nyako kata ka gige wuoygo. Mana gik monyalo dwaro go kod suitcase and whatever. Lakini yore mag fee kik mi stress. Angeni fees around ka en ng'ama dhi main campus it's around 168,000 and above. Inyalo chulo ne matin but ok ochuno. Yeah. Ai wacho kanyo makare ahinya tang'eni pile ka pile chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa manitiere kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi wawinjane ne to gin to giwacho nang'o kotudore koda kata kuma gintiere okinyi makawuono wadhi tudore kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Joja oko mar mondo mi onyiswa ne to kawuono luo nwang'o ka intiere kaunti ma Mombasa kapok wadhira oko Evans Korkakori wachni mar ni ka janyuol seche moko ok dwa ni iti to in kaka nyathi idwaro ni itime gimoro mar mondo mi yud godo yuto mari inyalo timo nang'? Okay, an gima nyalo wacho kanyo jonyuol ong'e ni age be dhi. Koro janyuol ma wacho ni maybe student ok nego ni kik itim gi business moro amora ni ane ma dwa ni mondo take care. Ok aping janyuol no but at least kochopo ngima mar mbalariany
ing'eni kia e mbalariany to koro ichako ngima ma oko. Samoro koro aya oko, janyuol no take care kan kan first year, second year, third year, fourth year koro awuok janyuol pod take care. Anyombo an gi dhako, janyuol pod dwa no take care. Dung neno ka koro weakness cha, akia ni ngima chal nade oko, yani ok anindo kech, an ka dwa nindo kech ni to janyuol, an ka dwa nindo kech ni to janyuol, ka wuok cha to weya. Ido ni jogo ji ailago gibedo gi depression, yani ginkiani ogi test ngima. Gi-test ngima ka koro gidongo. Jogo bed gi depression gi end up ni gi jiwa. But kendo inyalo chaki neno ni nyithindo machal kamano e university king'iyo gi to be gipogore. Nathi ma safa ineno ka at least en focus. Nathi ma chal kamano mar janyuol ongo kode e university. Waseneno gi fourth year first year to nyaka second year masebe university waseneno gi mitimo negi kamano gintie. Nathini kochopo en Monday nathino mer. Tuesday nathino mer. Janyuol to kia ni en ooro pesa. Anya gima osiepega matimo the same thing. Kendo wacho ni ati kawuono to aonge pesa. To odwa dhi gimoro dhi timo gi pesa ni, tido ni en gimoro be ma aluonge nang'o. Onge mano kunyal kelo dongruok e ngima. Ogocho ne janyuol, adwa 20,000 janyuol keto ne. Koro gima nyangiso comrades mabiro, nitie comrades machal kamano e university. Kinyalo timo gimoro, tim kikine ni ati osiepna cha, Gloria cha, en janyuol ne timo ne gini an ok timna, koro idwa miyo janyuol ni pressure. Ng'i dalau kidhi university. Adwa nwadhi e kaunti ma Mombasa mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Joja Oko. Yaore Joja Oko ka nitiere kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono ichiw nade e kaunti ma Mombasa. Tinyalo ng'iso ni e kaunti ma Mombasa kawuono tudori kodwa achiel kachiel ka nitiere kanye to jo Mombasa itwa kodgi e wi ang'o odiochieng' ma kawuono Aoko. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa to mana kaka iwacheno kawuono agoyo tach e alap matononoka mano mantiere e od bura ma Mpita Mombasa ma en achiel kuom kuonde ma osebed kiloke ohala mar mogoka ma ji mang'eny osebedo katimo e alwora mantiere kaeni. To e odiochieng' manyoro gavana mar kaunti ma Mombasa mano Abdulswamad Sharif Nassir ne ogolo chik mar kumo wach tiyo gi mogoka e kaunti ma Mombasa kokone nyaka gie sani onge gari moro amora mibiro yiene kelo mogoka e kaunti ni kendo onge ja ohala moro amora maloko ohand mogoka mibiro yiene uso mogoka e kaunti ni ma Mombasa kaachiel kod jogo machame. To adwa mana ni wawinjane gima nowacho e odiochieng' manyoro kotenore gi wach kum manogolo mar rakore kata kedo gi wach mogoka e kaunti ni ma Mombasa. Mogoka has caused widespread damage, especially on our younger generation. We've tried to be able to work out a way in which we can be able to come up with regulations, in ways in which we can be able to say that let us see how we can be able to coexist and our children don't get spoiled. Those who are dealing with this have refused. And for that reason, I have looked at all these factors. I have consulted legally, and it is found to be in order. And I've signed an executive order to ban the entry of mogoka into Mombasa, to ban the sale and consumption of mogoka into Mombasa as well. For those who are asking the legal basis as well, the content in the plant called mogoka, caffeine and cathinol, is of a very, very high level. An average of about 20 leaves are enough to start making someone have toxic imaginations. 20 leaves. Imagine a child consuming this at school hours. Mana kakuinjono mano gavana mar kaunti ma Mombasa kane golo chik mar kumo wach mogoka e kaunti ma Mombasa. Adwa na wuoye gi moko kuom jodak ma alworani mondo mi gito awinjani to gi pachgi en mane kotenore gi wach kum mane oketi e odiochieng' manyoro kae. Machiegni ahinya waloso gi Ramogi TV kum mar mogoka e kaunti ma Mombasa in kaka achiel kuom jodak. Akia ni ang'o madiher wach e wi chik makamacha. Kata chaka gi nyingi? Yes. Ani luonga ni Lucy Agutu. Ajadak ma Mombasa kae ndigo. Akwedo ayie gi wach mar gavana
kuom kumo wach mar mogoka e Mombasa County. Ago erokamano ne gavana gi MCS manobedo piny mokum wach mar mogoka ni. Nikech mogoka osebedo ka gikethonwa nyithindo. Sana sana wan jonyuol ma Mombasa ka. Wawinjo matek nikech samoro ipuonjo nyathini mosomo maber, tich ben go. Lakini mogoka ketone tich nikech okinyi en mogoka. Sa auchiel en mogoka. Otieno en mogoka. Nyathi duogo kata saburo tieno nikech wach mar mogoka. Iyudo ni mama chamo mogoka, baba chamo mogoka, nyathi chamo mogoka, nyakwaro chamo mogoka. Koro wagoni gavana erokamano nikech mogoka ni okethonwa Mombasa County. Kiwacho no ketho, akini ineno ko okethe yo mane nikech ero kiwa kwano ni samoro baba chame, mama chame, nyithindo chame. Akini usefwenyo ni oketho e yo mane? Oketho nyithindo e yo mar kama nikech samoro nyathi en nyathi madhi school. Kech mogoka beche ni piny. Samoro kimiyo kana nyathi pocket money modhige school no, osenyiogo mogoka. Koro mogoka ene base nyathi ok dhi school. Wan gi gik momiyo samoro wan gi gik ma skunde kelonwa ni nyathi ok odhi school. Kiluwo yo ni nyathi ok odhi school nango nyathi ni e base nyathi chamo mogoka. Koro mage gik momiyo waseneno ka wan jonyuol wadhi asara kabisa. Erokamano ahinya. Awinja ne pach jadak machielo bende chaka gi nyingi tinyisa ni to wach kum ma kamae in kaka achiel kuom jodak ma Mombasa akiani wach ni in ang'o ma dihero wache? An iluonga ni Joseph Ajuma, an jadak ma Mombasa ka. Gima anyalo wacho kata ka gavana okumo wach mogoka onego bed ni orangonwa ajira mon wach an oloso kaka ja boda boda manyocha osafirisha mogoka kagolo kata chiro kata ero sehemu midhi usie. Koro ing'eni jogi watimo gino mogoka ni create nwa jobs mang'eny. Koro seche motamore wach mogoka onego bed ni orango ni to jok manyocha timo tijni onyalo create ajira machalo nadi mondo jogi odonj kama ginyalo yude gimo ma ginyalo chamo godiochieng'. Wach mogoka nyocha okonyo wan wach kwa gole kata mna kongoya kata okele ta town wanya yude nyamia dek moro kaka jaboda boda adonjo go ot mama chama nyachulo go school fees ma nyathi. Koro kata ko ban to sawa lakini orang ne ajira mo machielo ok wanyalo yiera kamano dichiel kamano nyaka obo bed kodwa piny to wanyalo to koro kaka waban mogoka ni onego bed ni wa create ajira nadi mondo vijende be oyud tije moko mopogore erokamano ayude ne jadak machielo kendo winjane to eto wacho nang'o wach kum mar mogoka ken in ang'o ma dihero wache? An kuom nyinga giluonga bedo dutino na udale kogelo paporiang wach mogoka anyalo wuon mondo sirikal ogo marufuku kabisa. To be ok mogoka kende. Gik maketho ji ng'eny mok mogoka kende. Njaga ketho ji, ndawa ketho ji, kong'o bende ketho ji. Magi oromo go ni loro gelo piny kabisa piny ochal piny Islam. Mombasa kata asar koro mogoka ketho makian kabeto gavana romo ket katiba ma jimbo ka jimbo obed gi chike margi to aduoko Nyasaye erokamano kuom gavana no orengo Siaya tuoni pok odonjo Siaya tuoni pok odonjo ma orengo be ka nyalo temo Siaya ma kaka gavana makaro ko chako ni orengo bo chak mana ko changam cha marufuku ma wach mok ya changano puonjo go nyathi ng'ane go mago gik mag kwadwa winje piny masani ni kia changem no puonjo do gola kia changam no timo go mago takataka gigo rogo marufuku mondo joma yo manyalo dak go kono gigo kene manyalo dago ji Saudi Arabia jodak to chwa kongo to kus mugu kata kus njaga to kus ndawa emomiyo ana wacho ni gavana ochaka kaka ko chako ni kendo gavana to karomo go tabo nyone soda chiel mathis mar mwala gimo chako ni mora kabisa. Erokamano. Watiki gi director mar weche mag Nakada. Karibu sana, tunazungumza na Ramogi TV na swala kuu ama mada kuu ni swala la mogoka kutokana na hatua ya jana ya gavana wa kaunti ya Mombasa kupiga marufuku uuzaji na kuleta mogoka katika kaunti ya Mombasa. Pengine hatua hii kama mshikadau katika sekta ya Nakada labda ungependa kusema nini? Kwa majina naitwa Farida Rashid Saif, najulikana kama Farida Toli, na mimi ni mmoja wa kupigana mihadharati. Nafikiri kabla sijaingia Nakada hii ndio kazi, na mpaka sasa niko hapo. Siko Nakada sasa hivi, niko na Kenya Muslim Women Alliance na Community Anti-Drugs Coalition of America, lakini of Kenya now. I'm a vice national chairman wa Community Anti-Drugs Coalition. Na nataka kuchukua nafasi hii kwanza najiringia kuwa gavana wetu ametupa majibu mazuri sana na nimefurahikia sana na namuunga mkono. Ametutia imani sana sisi kina mama na ambao tunapigana na mihadharati. Ni kitu ambacho ametuonesha ya kuwa kweli hapendelei kitu kama hichi, na msimamo wake alisimama imara na wananchi na wa chini kabisa, na kilio cha kina mama na wale ambao wanatumia mihadharati, waliodhurika kwa mihadharati. Kwa hivyo mimi nasema nimefurahikia sana na tuko pamoja naye na tutasimama pamoja, lakini isiwe mwisho wa kupigana na mihadharati.
Hii miraa pia kama itauzwa iwe na time fulani. Miraa iuzwe mahali fulani na isiuzwe in public, iwekwe mahali maalum ya kuuzwa miraa. Kwa sababu ikianza kuuzwa tena mitaani, wale watoto walizoea mongoka watarudia miraa. Jinsi ulivyosema, umekuwa mstari wa mbele kupigania masuala ya mihadarati katika kaunti ya Mombasa, na kumbuka kuanzia kitambo, na imekuwa tatizo sugu, kulimaliza imekuwa donda sugu sana. Je, mbona unaona kwamba kupiga marufuku miraa, pengine kwa nini unahisi kwamba inaweza saidia? Maana tunajua pia ulivyosema kuna bangi, kuna heroin, kuna cocaine, kuna zile pombe haramu. Mbona unahisi kwamba labda kupigwa marufuku kwa mongoka kutasaidia kupunguza changamoto zinazoletwa na mihadarati? Kwa sababu mongoka umetumika vibaya paka watoto wa miaka 8 mpaka miaka 9. Hizi cocaine na nini watoto wakikulia ndio najua. Sasa hizo hazijulikani maskani ni wapi. Mongoka ilikuwa ni open market na kwa majumba karibu na neighborhood, ilikuwa karibu na mashule, kila mahali. Ukipita barabarani unaona mtu ameweka meza pia anauza. Hizi cocaine nini hazijulikani zinauzwa wapi, zinatokea wapi. Pia tunasema hatufurahiki. Pia nataka pia gavana wetu asimame imara, pia tushikane mkono, tupigane na hivi vitu pamoja. Pengine tukimaliza, tungependa kuambiaje wale wafanyi biashara wa mongoka? Manake pia kwao wanalalamika kwamba wamekuwa wakipata ajira kutokana na hii, na labda kuwatoa kwenye biashara hii pia huenda kukachangia masuala pengine ya uhalifu ama ukosefu wa ajira, idadi ya wasiokuwa na ajira kaongezeka zaidi. Pengine ungependa kuambia nini? Mimi ningependa kuambia kwanza washukuru Mungu amewapenda, kwa sababu walikuwa wanapata laana nyingi kutokana na wazazi na jamii zote. Kwa hivyo biashara si ya mongoka peke yake. Ikiwa wewe ni mfanye biashara, utakuwa na maarifa mengine ya kuleta biashara nyingine. Asante. Shukrani sana. Mana kaki winjo janeno mar Ramogi TV mago mana makukuo mjodake kaunti ma Mombasa kata mogolo pachgi e wach kum kata chik manogol nyoro mar wach kum mogoka e kaunti ma Mombasa. Winjo ka mokukuo mjo loko hand kata jogo maloko hala mar mogoka ywak ni koro olornegi tich ka joma moko bende kone kum mar mogoka nigi siro lwedo ni mar osebedo koketho oganda mathoth. En twak ma pod bro dhi nyime e kaunti ma Mombasa, kendo wabro medo luwe matut mondo wawinjane to bende odhi nyuolo lemo koso oyo. Ne Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Ero kama na inya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Owinjo kanyo yo makare kaka jo Mombasa olero kotudore kod kedo gi yedhe mamero ji. Kata kamano ageno ni mano en okang' ma pod ibro med chwalo mar mondo mi oked kode chuth inya to e kind rowere matindo ma pod dhi e skul. Ang'eni mano wach ma bende pod ibro medo luonwa, kendo wabo bedo ka wayudo matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ero kama na inya George Aoko anga wi thuolo mar mondo mi idhi mbele kod luonwa chenro mamoko. Nyakora Jua ng'anno kwa donko daka matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano ok dagomb mar mondo mi watiek twagni kapok watwak kotudore kod aola mar Mbese kata peer pressure manyalo bedo ahinya to e kinde ma jopuonjre ikore ne donjo e mbalariany. Jogo madhiriwore kod mbalariany mopogore opogore kuonde tiegruok mag TVET, KMTC, TTC e higni mokwongo kata first years kata freshers. Wantiere kod gino miluongo ne peer pressure kata aola mag Mbese. Achak kod Sizzle. Ma en gino moko nyuol wacho ni onge, en gino manitiere nikech sani wanno ka nyithindo gi dhi donjo e kuonde tiegruok. To wang'eyo ni kinde mang'eny iwacho ga ni ng'ato kodonjo e mbalariany, kit kaka donjo gi kit kaka bro wuok bro bedo mopogore. To moko kuomgi ikelo kod aola mar Mbese kata peer pressure. Ere kaka jogo maikore ne donjo e kuonde tiegruok nyalo kedo kata nyalo deal gi peer pressure kata aola mar Mbese? Erokamano Joyce. Aola e kind Mbese is something manitie. To gima anyalo nyiso nyithindo madhi join en ni ing'e kumiae. King'e ni dalau un kama, ng'e mano and don't forget it. Nikech inyalo donjo e school ma wiyo wil gi kuma iae. Also nitie gima ahero ga nyiso nyiri wetena ni kidonjo e mbalariany, donj gi the same discipline miya godo high school. Ing'eni nitiere ga a certain notion ni mbalariany nitie raha, onge somo mang'eny, but advice ga nyiri wetena ni dhi with the same discipline. Koningi donje class saa 2, donje class saa 2. Koningo
udhi kuma kama tim kamano. Ok ber ka idonjo gi notion mar ni nitie raha, koro in iyudori mana kuonde sherehe. Ng'ato dhi sherehe the whole week with the notion that campus and raha okabiro somo. I mean nitie joma wacho gani nasomo moromo high school, koro an kabiro campus kai adwa mana go sherehe. But reality biro ga kakori tieko, kaka wan makoro watieko ni iyudo ka I waste time ni nitiere I mean units ma igoyo miss supplementary mang'eny nikech aola mag mbese. Koro just know kumiaye and go with the same discipline miya godo high school. Nikech ibiro somo, kibiro goyo sherehe gi winjo raha, ibiro somo to mane gimoteri mbalariany kanyo. Koro just focus, of course, have fun and network, nikech mano is allowed. You don't just go there somo throughout. Mbalariany en kuma inyalo make friends, inyalo dhie events gi nitiere conferences mang'eny mabe UN keloga mostly, kata wan jo multimedia wadhiga to with from those events iyudo networks ma bro konyi mbele kai. In fact, ananyalo wacho ni ana beneficiary of such networks gi clubs and societies. Ketrie book sana. Okay, so focus, do the right thing at the right time, but nge balancing. Nyaka nge sa mar timo kila kitu, bed sa mar somo gi sa mar timo gik moko. Trove nin korka kodi nikech wang'eyo ni kinde ma ng'ato donje mbalariany kacha, wanyalo wacho ni engima mar ng'ato duto kochakore kama ng'ato chako nursery, kidhie primary, idhie high school. Wayudo ka kuonde go duto gin kuonde ma ng'ato kidhie school kacha to nitiere sa mimi ni masa mar chiew, masa mar dhie somo, masa mar tugo, masa mar timo kila kitu. Kata kama ne mbalariany, kata kuonde tiegruok ng'ato koro nitiere kende. Ng'ato nyalo bedo ni omakore go siepe moko maseche moko gino siepe makare. Mano jo madonje mbalariany sani nyalo deal go de yo machalo nade. Ero kamana inya Joyce, mokwongo kabisa nadwaro wacho ne jopuonje manie high school ni wach moro maginyiso ga form 4 ni ensure ni kadho penj idhi chamra e campus. Onego gi withdraw ga gino nikech a form 4 psychology puonjowa ni there are stages of growth. Mayudo ni stage ma form 4 en ng'ama poko realize ni en ang'o modwaro e life ne. Koro kapoko realize to ng'ama japuonj mosedhi university nyalo konye realize to konego konye realize in that bad way. Koro gima nyalo wacho negi en ni campus gimomi iluonge ni kar tiegruok en ni ok ni tiegori e class kende. Nitiere gik mang'eny kaka osewachnwa no. Nitiere clubs and societies ma ipuonje gik mang'eny. Kaka anatimo psychology wan gi clubs and societies ma deal on mental health. Tiyudo ni the things ma ipuonjo clubs and societies are more than what you get in class. Kech yudo nyaka jopuonjre ma timo courses mamoko biro to join tiyudo ka gilan and they go ahead to practice psychology moloyo kata ng'ama ne time e class. Koro ng'ama nyathi ma koka dwa donjo e school gimonego ng'e ni anyalo golo example gi ohala. Janyuol ni ng'ato kochako ohala to o expect gani ohala o succeed kata ohala onyago olemo moro. Inyiso ga ni janyuol seche mapuonjo nyathi kata seche motero nyathi e school gino chalo ga kaka investment. To investment en ni opuonji, ok nopuonji nikech ochuno, kendo nego be ni ging'eyo ni janyuol ni ok puonji nikech ochuno, but it is your right nikech janyuol be do bedo proud kaka jonyuol moko ni nyathina ni e university makama to kendo otimo gima kama. Koro nego be ni idhi with in the back of your mind ni janyuol natimo everything that it takes so that atiek school kendo abed somebody in future manyalo change the community. To gimoro be ma first years go nego ng'e ni university kata mbalariany ochalo ga piny moro kien. Ochalo another country on its own nikech idhi meet all types of people. Idhi meet kata nyathi kata governor moro ma obira manyo certificate no.
there is nothing odwa ng'eyo pertaining gima otimono. To in iyudo ka kumiaye samoro in kata nyathi mokwongo e gweng'u kata monyono mbalariany to iweyo influence ma joka niko ka carry away from gima noteri. Nitiere wach moro miwacho ga gi dho ngere ni ensure you keep the main thing. Kani wuok dala ne the main thing en ni adhi somo kata kani idhi timo medicine idhi bet daktari. Kik iwe the influence from the world mondo change your life negatively. To influence gi bende gin ga both sides. Ensure ni interact gi influence manyalo konyi. Mbalariany kanyo minyalo rome, mbalariany kanyo ma wan gi president be matumoro, governor matumoro ni mane school kanyo, to school kanyo wan ga gi communities mag kumia, yudo ka iwo Kisumu association ni kanyo, but ipuuza ga kiwacho ni mago gik manono maketho na sa. Anno ka thuolo marwa dhi karumo dago man mondo me awinje pach ji duto. Evans korka kori kotudore kod wachno mar peer pressure. Okay, an ka gima nyawacho kuom peer pressure gini nego puonj comrades ka pod gin dala o ka gisedonjo. Ka anto kane wasetieko form 4 immediately mwatieko form 4 principal ndwa nobira Dongo Thomas nobiro moketwa peny mongiswa niya ka if any case results oduogo tidwa dhi e university. Number 1, kik idhi university ni ati koro raha ni kanyo. Dhi kanyo king'e gimoteri kanyo endo. Dhi kanyo king'e ni connections, idhi many connection, network gi ji. Kik ine ni ng'ani endi kia ni gi odhiro kanyal kao namba network gi ji. Treat ji the same. Koro an gima nyangiso jonyuolwa ma freshers gidwa donjo. Please beduru gi nyithindu piny, puonjgi kapok gidonjo ka. Nikech university kata ka gisedonjo, peer pressure ng'eny. An kaka nopuonja, an kata skul abire kenda. Nyaka sani an gosiepe mamadho kong'o, moko ok madhi, but ok amadhi. But ka in gi nok puonji peer pressure, obviously ibiro donjo to day 1, mtari wuotho gi wi. Erokamano ahinya Gloria. Wachni kotudore kod wachni pachi kotudore kod wachni mar peer pressure nikech wanene obed kuom nyithindo ma yawuoyi kaachiel kod nyithindo manyiri nikech ang'eni nyithindo manyiri moko ema seche moko iseyo ni kidhi e mbalariany kocha seche moko e kinde mane iwuok dala kata kit lewni mane rwako gi kit lewni midhi neno ka nyiri wetegi rwako kuro eno ka pogruok pod nitiere. Ng'ato nyalo adopt e yo machalo nade e wechegi mag peer pressure? Mara inya Joyce. E wach mar peer pressure kata ola mag nyithindo matindo to madonje e mbalariany ka, adwa wacho ni mer onge gima biro konyigo. Yedhe ma mero ji onge gima biro konyigo. Akia kata gini timore mana e University of Nairobi kende kata e skunde mamoko gi, but e University of Nairobi aneno ni en was. Kineno kaka nathi okodore, Joyce, ok ni okodore yo ni okoso gimo chamo, okodore nikech yedhe ma mero ji. Onge gima biro konyigo. Kin nyathi ma donjo mbalariany sani, kapok ichako tiyo kod yedhe ma mero ji kik itigo. To bende ka isechako tiyo go to pok idonge ahinya. Ne kaka inyalo weye. Tema time weye. To bende kise in ng'at moro moseng'iye ma ok onyal weyo. Bende pod inyalo konyi. Inyalo manyo any of the counselors mabedo kae gi bende nyalo konyi. An adak gi dawa miluongo ni Nyargi Ben, mano Nyargi the late Ben mano sanindo. Ne nopuonjaga ni mbalariany kanyo en kuma inyalo loso ngimani kata kuma inyalo ketho ngimani. Koro kiyiero mar mer bende nyalo mer, it's just okay. Kiyiero mar bedo ni ifocus ngimani bende ber. Rigobert, pachi kotudore kod wach mar peer pressure no kwadong gi dak adek kende twatieko twak marwa okinyi makawuono. Okay. Kamano gima nyakunga wach mar peer pressure ni nitie gimoro miluongo ni intrinsic motivation kata intrinsic pressure. Peer pressure imbe nyalo takore kodi. Ka ng'ato koni ni ande ni wadhi wamer. You have to make a decision ati wadhi koso kik wadhi. Pressure ati you will be involved in decision making. Ni adhi kata kik adhi. Another thing onego be ati ing'iyo osiepegi. Osiepe magi ma intie godo moluori. Kik bed gi osiepe magin onge gima gikoni ma positive. Ng'ato koni ati Monday wan gi shere, Friday wan gi shere, Friday cha kik idhi class wadhi kama kama iwinjo. Ananti gi osiepe nitie osiepna miluongo ni Zena wasomo kode. Ka nodonjo ne life mana experience ne was malo kata mara. Lakini ne act kaka role model mari nikech seche moko nobido ga to console ne ati Rigobert nitie kama kama watim nang'o onego be an kaka sani am a role model to some of my peer. Nikech ng'ato ng'i ati Rigobert cha otime nang'o. Koro mano
miya neti koro miya pressure be an be ni gima timo onego be ati gima kare makoro kata ka nyathi moro matis cha oneno to onyalo wuoyo maber ka tim gi kitimo gimoro timane gimoro ma kata ka dang ket picha ni gik mani timo kar ka majini to jinyo nyati adiere gima ngane cha to timo to ber to ka gima idhi timo no onge wala midhi yudi weri godo erokamano ahinya. Cynthia kamae ahinya gi joma nyiri ng'eni joma nyiri kidonjo e campus tidwa ni mamundi nen ma jaber dendi opong you see ibet ajakono ga joma nyiri sentence it's a mantra matiyo ga go ni grow your brain grow your butt miye dichuo madhi kendi tich mayot kaponi bero rumo kata kaponi okilando kata kaponi okiwiro dhogi kiluokre lukati wae baf kamano bi nyalo bet piny muchak paro loso gimoro manyalo konyo familia ni koro kata peer pressure nitie Joyce ane ngimana mar japuonjre ma jafwambo neno gik malich as a certified peer counselor ntiere moko mipenjri to kara gigi timre mar adier but above all bed ng'ama ng'iyo dala ana jakono gaji ni kithagri maber Joyce peer pressure is a luxury ok en gimo kinyal nikech kata kiparo ni dwa dhi kawo kata mana chupa ni kedo dhogi kiparo gima ne dala kata ot kuma ni wuoke ok inyal wacho ni waket chupa ne piny adoga dhi ot adhi ang'i buga no kata nindi mane gima nyalo wacho erokamano ahinya Cynthia Troven Gloria Evans Sizel kachiel kod Rigobert kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi mar mondo mi wabed kod twaka kotudore kod jopuonjre donjo e kuonde tiegruok thuolo mar morumo ano kodong kanyo dakika 5 kende to chopo saa 5 mar onyango director mara nyisa ni thuolo marwa mano miwa mar mbako romo orumo gi kanyo nyakora moge jwang in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bed kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo lo jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ne yo makare mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono Alex Obado jomak picha antiere kae kod Erika achiel kod Christabel antiere kod birthday girl be ningisa ni wantiere godo Masi happy birthday kaachiel kod Rosie mantiere graphics kanyo Hansel manitiere sound erokamano ahinya kuom neno ni nyakwara Muge Jwang oyudo chenro makamae e yo makare ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Odur.